kama mbele. Okay, kamano Joyce. Yena monda aduoki kama mokwongo anyiero wach ma nyaminwa Sofia wacho ni en onge gima neno e Vision 2030. Yena monda nyise mapiyo piyo gi dakika achiel kende. Kawuono Vision 30 ni under education mowacho no. Kawuono wan gi miluongo ni polytechnic kata TVETs. Chon ing'eni nyithindo mang'eny nok donjo mbalariany nikech cut off point ne bedo malo kabisa. Man is one of the fruits mag Vision 2030. Yenda mondo anyise kendo niya, standard gauge railway mawuok Nairobi kaka dhi Mombasa, ma kawuono nyalo chopo Mombasa gi seche matin ni 3. Mano achiel kuom olemo mawuok e Vision 2030. Yenda mondo anyise mogik kata duoko penjo mipenja ni kawuono Olkalau project give the highest number of energy in terms of power is a vision of 2030. Joyce kawuono wan gi igni 18 bang Vision 2030. Kendo yie mondo mi ago kogno ne gazet mar Daily Nation mogole mopogore. Wacho ni Ruto borrows from Kibaki's playbook. Mane nitie mabeyo mane Kibaki oketo from 2008 from mano bedo go Vision 2030 ni. To gima danga nyisi ni kuma onge lek kata mana dala ma onge lek kata mana ot ma onge lek onge kuma nyalo chope. Kawuono wadong' mana gi higni 4 kende. To apane wachope 2030 ma ji wacho ne. Koro nyaka wabed go lek moro ni to bang Vision 2030 to en ang'o? Koro ker nowacho nyoro ne gini en twak mokwakete siasa. Gech kanyo manyalo kethego. To an kaka ng'ama tin mawuok Bigori, amor ahinya gima ne ker otimo nikech kane ng'iyo stakeholders kata mana joma nobedo mbele kabisa, mano meduong' ne git mar youth. Gin ne gin yudhe. Koro an program kaka nang'iyo beyond Vision 2030. Lake Mawango, nikech President don't emphasize so much in terms of youth empowerment. Adiero seni no ka ker otemo yore mang'eny. The first government ma wabede nyaga kod incubation fund. Moyudo ka lot mokwongo nomi yudhe 25,000. Ker ochako wuotho, chako medo 25 moro. Koro wan ga dieri kabisa ni Vision 2030 that one of the pillars is youth empowerment. Ere kaka youth nyalo dongore. Mano kaka an ng'ama tin mora saidi. Number 2, kero wacho yore mag infrastructure. Adire kawuono koneno yena mondo ago kogo matin ne wakili. Nikech kwang'iyo Vision 2030 wan ga Kaluo king'iyo, for example, king'iyo standard railway to yudo mana connect Nairobi to Mombasa. King'iyo Olkalau ne mane piny moro nono. Koro kawuono kaka Jamigori Vision 2030 kawuono in terms of infrastructure wan gi gogo kachacha. Wan gi gogo mosebedo ka produce at least around 500 megawatts. Koro wamora ahinya gi kedhi kech koro wan be kaka joluo koro gini koro bira doorstep maro bira dhood wasie. Kawuono wan gi blue economy. In fact, I'm very happy with the president kech king'iyo on infrastructure development, my base and vision in this conversation manyoro. Ere kaka nembewa, for example, one gi fish learning points kawuono. How now do we improve? Because Lake Victoria kata mana Migori kuma uwoke kochacha. We have a lot of potential in terms of that lake. Tourism sector. Ingene tourism king'iyo mang'eny tourism sector. There was a major focus in Mombasa. Kawuono beyond Vision 2030. Miyo nyaka kata makaluo wa kumoting'o Rusenga. Kawuono is on the map. Koro amora ahinya gi lake ma president nigo beyond 2030. Kech 2030 to koro ere wasechopi. Koro bang'e ne to koro en ang'o. Omiyo ago kogo na ahinya lake makel nigo. Sophie nitie gimida